Nyathi sama kutimni oro to gaga erokamano gi piyo kono muga ber ni omako lweta japuonj yo itimona timbe moko modhiera ng'eyo mi kata weche moko pod ochung' e nyima kata kaka dakwayi tama gima dagoni mana erokamano kuom ng'uono misetimona erokamano imiya ngima e kind ji motho kawuono mane mochari Ruoth erokamano iyudona muya mayweyo e kind joma nigi oksijen ayweyo muche wuon mana chorol e yamo kadhiyo kaduogo erokamano japuonj timona gimok apar Nyasaye. Yesu ka an wadu jatich Nyasaye malome ayudo thuolo nonego ayal ka to ane shughuli ma ane safar koreka adonjo dala to dala be network tinie kamoro abro dhi machiek kabisa nikech seche mang'eny kod jony ma an go gi network man piny ahinya koro nikech pok anwang'o communication maber kuom jotelo manie grubni omiyo yiena uru mondo achak gi kama achake gono. Yie mondo walem. Nyasachwa erokamano kuom miya thuolo ni mondo oyal nyingi joma nitie thuolo mar winjo wachni imi ng'uono sir wachni kichung' tok wachni Nyasaye ibed mang'won nikech in ok loyi nying Yesu Kristo. Agombo ni mondo asom kodu Zaburi 92 e wang'e e loko manyien ma koro asome kawuono. Wacho niya, Ruoth Nyasaye maduong' moloyo, goyoni erokamano kendo pako nyingi en gima ber. En gima long'o hulo herani mosiko okinyi kokinyi kaachiel gadiera ni otieno kotieno kigoyoni thumbe mamit. Ruoth Nyasaye timbeni madongo miya mor. Yiena mondo agigi kanyo. Nyasaye en Nyasaye johera kendo adona wachnu kamoro amora miwinjo ni Nyasaye mineno iwuotho e mbele en e wuon piny miwuotheno kendo Nyasaye en e jatendwa. Nyasaye en e wuon muya mwayweyo. Onge gir ng'ato ma ng'ato nigo. Ng'ato ang'ata mawuotho e piny mamwalo kamiluongo ni dhano nolosi kod ng'ama nosebetie miluongo ni Nyasaye. To kanolose kendo nochweye kod ng'ama nosebetie mokwongo miluongo ni Nyasach polo kod piny, ruodh ogendini mag lweny, Nyasach gik moko te. Tayudo ni onge kare girwa, onge gir ng'ato ma ng'ato nyalo pakore godo. To nyaka sani afwenyo ni nyaka gimoro amora milosogo law mirwakono, gimoro amora milosogo wuoche, gimoro amora milosogo kata TV minenono, gimoro amora milosogodo nyaka sitima malielni, gimoro amora milosogo injini mar gachino, gimilosegono, gimoro amora molosgodo matafare, kidi, block, in fact gimoro amora molosgo nyaka otese mineno in go ofis kanyo kata mineno iting'o e lweti go. Natemo wacho ni gimoro amora ma in gono, gino gimolosego, gimoro amora ma in go kanyono, gimoro amora nyaka simu mineno iting'o kanyono, gimolosego olose kod mwandu ng'at miluongo ni Nyasaye. Kata olose kawo lo to masin rego to chak loso, kata okawo mana it yiende, kata okawo mana ng'o, kata okawo mana pi mariw gi gimoro amora malos gimiparono, olose kod mwandu Nyasaye. Kata chumbe ma in gogo olose gi kata nyaka gimoro amora
onge gimolosi gi gima Nyasaye ok oloso. To e ndalo mang'eny iyudo ka dhandani oyueyo kendo chiemo, to owuotho kodhi kendo duogo. Tuo goye mochangi, tiyudo ka dhandani odak adaka e piny ma okia ng'ama nochweye ne ng'ama nade, en ng'ama oromo gang'o. Tiende ni message ma an go otieno iluongo ni goyo ne ng'ama Nyasaye erokamano. Hallelujah. Kendo nyaka sama wuoyo kane, wach ma adwa napar ne ng'ato ka ng'ato ni nyaka dichuo midak gono en mar Nyasaye. Nyaka dhako mineno idak go miwinjo mor kuome maber ni kata marach ni sani. Onya bet marach ni gi sani, onya chako bet maber to otieko gi rach. E wang'i, ok e wang' ji te. To pare ni en mar Nyasaye. Kendo ipar ni sama idak kode no to jomoko misumbi ni onge dhako. Kendo ipar ni sama idak kode no, jomoko nyaka sechego dwa ni mondo ing'e ni gionge kata mana dichuo modak go gomba ng'ama onyise na yie dak kodi. Par ni nyaka nyathi misenyuolo no en ng'wono Nyasaye motimni atima, ok nikech in ng'ama nigi dende madongo kata dendi jaber kata ilando kata irateng' kata ichweri mang'eny, kata jaber ahinya. In fact kata dichuo malich. Wan gi chuo malong'o ma standard mochwe moa piny nyaka malo, king'iye ka ndese wuoth, to nyuol gi dhako otame nyaka sani. Kendo kata nyako moro amora mosetemo dhi godo, akuo kata ling' kuno bo ae nono. To in ng'wono timni, kendo ok ni giminyuol godo ni en to koro mare ok nyalo. Onyalo, akweri gi dholuo onyalo. Pare no samoro ingi, to ng'wono timni, ng'wono timni ma nyathi inyuolo ema atemo wachoni ni gima in go no en mar Nyasaye. Gima adwa napuonj gotieno, madwa nawuoye gi ng'ato dakika matin, ni bi isefwenyo ni nyaka pesa miso ofuku no mar Nyasaye. Kotimni mana ng'wono miyudo pesa kawuono ni, don't think ni loyo jomoko, kendo kik ipar ni tich mitimo kod gima in. Ayudo kijana moro nyo wacho wach ma fake e ode ma nyadha kwere matek ma nyise ni kendo koro asechayi e odi. An Malome Kagomba koro achayi e odi. An Malome Kagomba ni kendo koro achayi nikech kiwacho ni tich manochungie no ni nochunge chunga mar kamano, to jatelo nong'e gima ne timo ni nedwa ni ji mondo ai mondo kokidog e tich. Mago onge. Dholuo ni noseriembi ga e tich. Dholuo ni noseriembi to en lamo. Nyasacha lamo dhako no ywak ne Nyasaye moresi. Koro we ji teta nyakwere. Tiende ni dhano ni odak nokia ni nyaka gimoyudo mochamo kawuono ni mage mana ng'wono Nyasaye. Kendo ng'ato kia ni nyaka kata mana sani kapod dhogi ng'amore modho pi, pare ni mano mana Nyasaye. Kendo ng'ato neno ni kata kaponi sani ok ninde wuod ni wuotho kidhi tiduogo, ok nikech kadi mag thieth ma in go fuku urma mage ng'wono Nyasaye. Gik ma in go fuku go yawuoyi osetho kodgi moninde ma ji malong milonyo ne muchari emelonyo gi gigi duoko ne ode kuno eko, inywando ne duoko ne kech onge. Koro inti kadi kitu gani? Kadi go ok nyal changi bwana. To ka kadi changi to ero gine fuku ni kanyo, to nyaka sani pod in gi alsa, in gi kansa, in gi presa, to gibudhi fuku. To uneno ka onge. Nyiso ni bedo gi kadi ok ibedo mangima. Kibedo mangima en ng'wono Nyasaye motimni atima. Gima adwa na ler ni ji mang'eny okia gimiluongo ni goyo erokamano. Tadwa na wach gi dholuo maber kabisa gotieno ni kaito wagone Nyasaye erokamano. Iwinjo? Gima adwa ni mondo apuonj ni ya, kaka ineni dhino, parie wach moro ni mae gima osegaloro yoreni mamoko,
To bi ing'ene wan gi joma noa piny moseduogo, manoa piny mochopo malo ma Nyasaye nomiyo ng'uono ma ji opoyo nyaka thurgi nyaka gweng'gi, mabe omako bad jomoko, mabe onene kaka mahero koro to yombo dhiyo. To kawuono mayalone kik iriambi, dono kiduogo piny, owendi digni, somb nyithindi digni, pesa mande yudore lweti digni, kendo kawuono king'iyo kabisa bino ka koro lewni mondo imed nyiewo tamore. In ng'ama nyiewo lewni ndalo Krismas kendo kanyo kelo dondruok. Ing'ama nyiewo law samoro dhi wuoth koka wiye pong' gi manyo transport, manyo wach lie wach wuodhno, plus wach kaka odwa nyiewo wuoche moro madang' adhi go wuoth. Tiende ni jachien oketo guro ngimani, to Nyasaye oling'. Ok ni Nyasaye onge go, oling' opimi mondo ithagri nikech in. Gima nosemiyi matin cha, Satan nowuoyo kod chunyi, chuny ngunya, chuny kia, chuny ming'o, chuny ubingwa, chuny timruok. Ni gino eko oyudo ayuda ni en koro ne kore muya moyueno okia ni mar Nyasaye, owalogo. Gima adwa ni awach ne ng'ato, kata be mana in ne ng'ato imiyi gimoro to dhi to kata erokamano ok ogoni, diwinj mor mane? Ikonyo ng'ato kalo kamoro ma pi nopong'ne, timako lwete mikonye, miduogo ma samoro diduog marach, imbe pi dodhi kodi kata osekadho. Aparie wachno. Ni kaeto itim ng'uonono eko to ng'ano dhi adhiya makata koni, omera asante. Iyud ka ng'ato kwamo kidwa lore kata mitoka, tichulne nengo ni omera we loro ng'ani, kaw pesa to kata in ne ok ng'ato goni erokamano adier, diwinj nade? Kendo ni ng'ato nyalo kata mana samoro konyi kata gi mabati moko idhi gedo, ikony ng'ato gi mabati kata in parane imiyo wadu moro ne okwamo mondo dhi gero ot, titweyi mikone awadwa we wayuri mondo idhiye makata anto giga ochung' to wayuri. Aeto imiyi ng'ato kitweyi e dir, itweyi michulne ng'ato gowi, chulne ng'ato nengo moro migolne wich kuot, kaeto ling' mako goni erokamano, in diwinj nade? To mae ma jothuru ohero, ni ng'ato ling' makata Nyasaye miye muya moyweyo. Ong'ama mijanja ma mikora ma kisran, ong'ama kata nwang'o chiemo mesa kama mondo ogoni Nyasache erokamano kuom semiya chiemo ni gwedhi kapok akawo. Apana, muomore chiemo sipidi ka guok manotwe, to gony koneno gimoro mokete bakul piny, biro chikore makata biro chikore ma nyaka in mini aolone chiemo no kokitang' to obiro kayo tiendi, obiro hadho kata lweti ma pod idwa kelo gimoro. To ka koro Nyasaye otimoni ng'uononi, donge wache kata ni erokamano. Daudi wacho ni goni erokamano ne gima chanda sani. An gima koro thaga kabisa en kaka dagoni erokamano osiepa, kech ber mitimona gi ng'uono kod kech. Kaparo, omera go erokamano nyalo juolo wi ng'ato. King'e ga go erokamano ne ng'ato kutimoni ng'uono omera, tineno kigo erokamano, dembruok mar go erokamano gi lichno mulo ng'ano. Mule mako gomo kodhi kama, to chako luongo nomera duogane. Kendo go erokamano miyo ng'ato pari. Go erokamano miyo ng'ato pari. Go erokamano miyo ng'ato gombo biro iri. Go erokamano miyo ng'ato manyi. Go erokamano miyo ng'ato luonge nomera agombo. Yani go erokamano miyo ng'ato wiye ok wil. King'e go erokamano to wich ok bi wil kodi. Kendo king'e go erokamano tibiro medi. To ka koro nichiewo kaka ichiewo ma nyaka winyo loyi, winyo ok nyal wuok ka ni pure wi yien kamano. Winyo nyaka kuong winji koteng'o buombe, kaeto winjo koywago ywak moko. Nitie wendege moko ma oomogi piny nyaka iwinji. To in mai yawa, dhano dak makata yando onge ot dalagi, to Nyasaye ogero ne ot yor ono ni kata erokamano. Dhano dak makata noonge lo monyalo puro, to Nyasaye otimo ne ono moduoko ne lo manolal. Ok ogo erokamano. Dhano dak makata Nyasaye nyochulo nengo nyathine moro ma sikul moneno ka wuono otimore ne kendo wetene nyathine dhi sikul. Onge erokamano. Odak ni ok go erokamano makata Ruoth otimo ne ng'uono kind nyiri monwang'o dichuo ma ninde bathe gichiewo gokinyi to ging'ado go rieko. Monyalo siemo ne jodalagi ni an gi chuora kendo chuora ero biro. Ok ogo erokamano ne Nyasaye. Mago gik manomol.
Dhano dak makata erokamano moko go makata ruoth omiye dak e kind wasumbini duto, dhako moyiedhi, dhako malong'o ma kawuotho to ong'e tedo makelne, dhako manyalo dhi manyo chiemo, manyalo dhi uso lewni, machak dhi tich maduogne, dhako ni ok ogo erokamano Nyasaye Ruoth yaye. Dhano dak makata erokamano moko go kuom ng'wono ma Nyasaye otimone momiyo onwang'o gimonyalo neno gi wang'e, gimonyalo timo gi lwete. Otieno johera, wadog adoga chien. Daudi koni gima gombo en paki kendo goni okamano. Omera miye Nyasaye nyinge Bwana. Samoro nitie ma kutimni oro, nitie sama kutimni oro to gaga erokamano gi piyo kono muga ber ni omako lweta japuonj yo, itimona timbe moko modhiera ng'eyo mi kata weche moko pod ochung' e nyima, kata kaka dakwayi tama gima dagoni mana erokamano kuom ng'wono misetimona. Erokamano imiya ngima e kind ji motho kawuono mane mochari. Ruoth erokamano. Iyudona muya mayweyo e kind joma nigi oksijen, ayweyo muche wuon mana chorole yamo kadhiyo kaduogo. Erokamano. Japuonj itimona gimok apar Nyasaye. Erokamano imiya neno nyithinda kawuotho e nyima kadhiyo. Kurona modong' moko ne jasigo maya otho to ma kurona omuga pod imiyo meka gi ngima, neno ka pod antie kodgi duto. Erokamano. Yani migo erokamano kawuok ka piyo. Awachoni ni kata ne pok ikwayo pesa to pesa ionge go, kata ionge tich to pok ikwayo, kiwango migogo erokamano nyalo mulo Nyasaye ma jaonono matimni onone, omuomreni e kona mikia, miwinj mana kiluongi koni ni ng'ato dwari koni, ni gimoro idwarine. Ya Nyasaye ni to nigo ler. Alero gotieno ni nyaka sani ng'ato ka ng'ato mondo opar ni pok otimo tim monego tim. Gimonego tim en go erokamano kuom kumise ae mondo iyud kumidhiye. Anwoyo en go erokamano kumise ae mondo iyud kumidhiye. Ok ibi yudo kumidhiyeno, ok ibi yudo gimidwarono, ok ibi nwang'o kwe midwarono kikia go erokamano. Be ok ibi nwang'o tijno kaka idwareno, be promotion migombono ok bi ni sigi gochung'e na chiki. Satan, un chunye mochido makia matamo ji tich, nyaka chunye makwerena. Isechika chika jachien we koro jachien oseng'iyo kodi. Jachien oseng'iyo kodi nikech en chiko ichike piny maru ni lambi moro amora Satan, lambi moro amora Satan, lambi moro amora kiluonge nying Yesu ipake gi nyinge moko mabeyo. Nikech Daudi koni gima gombo kuomi omera, agombo paki apaka gi nyinge gi nyiduongo makata ka ng'ato nyalo miya thum moro omera, dang' adiye yuotha kapaki go, dang' anyon, dang' apaki pak ma ng'ato penja ni to maj ng'ama, dang' apaki. Kiyudo thuolo mar go erokamano tanyisi ni luonge nying Yesu ding'eny, we luongo nying Satan mang'eny, luonge Yesu ding'eny e timbege madongo mosetimo, luonge Yesu ding'eny, midhiale, mipake, gi nyinge minyalo pakego, ma pi wang'i chwer mana kapod ipako apaka wechege, midende miume, yani mimiye mor kamobede moa malo mokoni ng'ani dwaro ang'o momiyo. Nikech kata jotendwagi teme dhialo ng'ato gi weri biro no kaka oamne mbale kom ka koro nyinge opong'o dhogi, nyinge opong'o pap sigalagala gore, oamna malo to gicho leme modhul lwete ofuku pesa mogolo koro okia nogolo adien koro chomi. To in kiyude formula ni, ma in ja formula achiel mar achiki to kochomo Nyasaye to dhawo, yawna yo, yaw Nyasaye, yawna yo, yaw yore te molorore, yaw gi thuan, ijaneko. Kisirani no be ni malo, duok kisirani piny, duok kisirani no piny, standi no be mano be kuri idhawo ne ng'a. Dak ing'iye go erokamano gi mor mogundho koa e tutu mar chunyi gi pi wang'i. Jachien obiro kene nikech kiwango mipako go wuon mwandu, jachwech polo kod piny. Jachien ng'iya ng'ero koni ma osechaya, ma gima dak kone kode onge. Ka koro nyinga ok odwa luongo, tasemiye tuo, tasego joge gi masiche moko, taseloro yore ni nyinga ok odwa luongo, pod oweyo, en odhi pako mana ng'ama yawa. Ma ng'ama luongo nyithinda, nyithi jochiende wafundre wae uru. Oluongo chiege Satan, wae. Jachien luonge chiege ni Satan, wadhi. To luongo ma nyithinge wasigu, luwu bang'a. Otieno ni agone Nyasaye erokamano. E wach machiek matin no ema adwane mondo iwinji niya, puonjri go erokamano. Kiyudo thuolo mar go erokamano,
nitie go erokamano kod pi wang', nitie go erokamano kod mwanduni mar lweti, nitie go erokamano miwinjo jakilamo Nyasaye kata sani e simo ti kod Nyasaye. Ai malomene ko yawo pacha manade mi afwenyo kuma aye gi kuma gike mayudo ni kare gima an go kawuono ni magi mana wek Nyasaye. Ruoth agoni erokamano gang'o, agoni erokamano gang'o. Atimi nade Omuga, jaler ma Nyasaye, atimi nado teko mar joma nyap, ruodh kwe, ngima mar jotuo, chien mar joma tho, ler mar joma nie mudho, atimi nade, amiyi ang'o. Manye kaka igo erokamano ne Nyasaye kod mwanduni, kod pi wang'i, kod chunyi, kod lamo, kod hera mogundho gi weche madongo mag pako nyinge. Duong' odog ne Kristo. Mae momiyo gotieno ni kiyiego to yiena mondo alam kodi Nyasaye maratego ni. Wuonwa kuom nying Yesu Kristo, nyingi mondo koro ting' malo, nyingi mondo koro paki, nyingi mondo koro puo, nyingi kendo lo nyingi duto gi ber. Osip chunya, ing'ama nobiro kagomba dalawa ka geno oserumo ne chunya, ing'ama nomako lweta e kodeyo, imiya chalo ono, wabedo kaka oni an gi achiel kod chiega gi nyithinda, wan one e nyim joma nonyono wa e lo. Agoni erokamano jatenda, kendo miya paro nosiepega gi bende mawinja e simo gi, ni in ng'ama onego puo nyinge monego gone erokamano, ng'ama umo duga malo lwenjega, makeyo wasika kidenjo abiriyo, ma ng'ama kelona gi chien kapok achopo e lweny. Nyasaye, rie badi ne joma oyie mondo owinji sani kendo tim dwaroni. Ka giyie timo dwaroni, bed Nyasachgi, yie lambgi Baba, chang jotuo, lochnegi, timnegi timbe ono, apaki kendo apuoyi kuom ketho nyaka bura kod kes ma nyim ng'ato. Ating'i malo kuom chango jatuono. Agoni erokamano kuom chwe nyathi e odno. Erokamano kuom miyo ng'ano lo. Erokamano kuom gedo ne kendo gone dala. Erokamano kuom selocho. Nyasaye, nyingi ni mondo ting' malo koro ne gotieno e nying Yesu Kristo walami.